Mondo odog ne Nyasaye Utukufu umrudie Mungu e polo, mbinguni, e piny kendo e bwo piny. Duniani hata chini ya ardhi. Nyasaye onwang' duong' Mungu atukuke kuom yie mondo wabed e chokruok e piny Sakwa ka. Kwa kubali kuwa kwetu kwa mkutano hapa eneo la Sakwa. Erokamano ne Nyasaye Ni shukran kwake Mungu Yesu ma Ruodhwa na Yesu mfalme wetu kuom yie bedo e chokruogni. Kwa kubali kuwa kwa mkutano. Kaka Yesu ochikowa e Muma mapok oruchore, Jinsi alivyotuagiza Yesu katika kitabu ambacho hakijafutika, wadhi wayal e piny duto, twende tukahubiri duniani nzima, walok ji jopuonjrene, tukiwafanya watu wanafunzi wake, wapuonjgi rito weche duto manomiyowa, na kuwafundisha kulinda mambo yote aliyetupea, owacho neuru an kodu ndalo duto nyaka giko mar ndalo. Na kusema kwamba tazameni, niko nanyi nyakati zote hata tamati ya Koro dunia. wuon chokruogni ni kodwa ka. Sasa mwenye mkutano yunasi hapa. Kachaka duogo e riwruok marwa Nikirudi katika muungano yetu e bwo telo ma Nyasaye omiyowa Archbishop chini ya uongozi aliyetupea Mungu, askofu mkuu, gi bisobe gi joyalo ni e chokruok. Wahubiri na maaskofu walio kwa mkutano. Nyasaye ogwedho jotich Nyasaye ma wamama Mungu abariki watumishi wa Mungu, kina mama kendo ma jo youth. Nao vijana. Amen. Amen. E chokruogni ne wadonjo nyoro. Mkutano huu tuliwasili jana. To asebedo ka pi wang'a chwer moko dok e iya. Na nimekuwa nikidondoka machozi mengine yakiniingilia ndani. Gimomiyo aywak, Maana ya kilio changu. Amen. Amina. Nikech wan e chokruok ma dwe mar ang'wen maduong'. Manake tuko katika mkutano wa mwezi wa nne ulio mkuu. Yalo gimomiyo aywak ung'eyo. Wahubiri, maana ya kulia mnafahamu, Kendo pastori ong'eyo. Na wachungaji wanajua, Nikech mae kanisa achiel. Sababu hili ni kanisa moja. Amen. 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 Ng'eni nyalo wacho ni koni bor. Najua unaweza sema kwamba huku ni mbali. Ang'eni Western Region teko choki to ingo joman kagi. Na ninaamini kwamba eneo la kaskazini ikikusanywa, magharibi ikikusanywa, yote inashinda walio hapa. To kata koro wuon Ogeda. Na hata sasa mwana Ogeda. Ka koro wakawo mond Kenya to wariwo gi Central to wakele chokruok be jogi chopo irgi. Tuchukue tu Mount Kenya na Central tuunganishe pamoja, wanawafikia hawa hii idadi. Gin eminyalo many nigi hembe moingo man ka. Hao ndio watatafutiwa hema ambayo imezidi iliyo hapa. Mano ing'e ni pok wakelo lek ma min din. Sasa unajua hapo hatujaleta eneo la ziwa ambayo ni mama ya dini. Amen. Amina. Gimomiyo aywago wachno. Maana ya kulilia hilo jambo Gin weche mabeyo masewinjo ka. Ni mambo mazuri ambayo nimeyasikia hapa. Nya donjo kama Juli mami Atieno puonjo. Niliingia kama Mama Juli, Mama Atieno anafundisha. Asewinjo weche mowuoye ka. Na nimesikia mambo ambayo yamesemekana hapa. Amen. Amina. Kendo awinjo mana wendo wacho matin ma ach nyomoso go chokruok. Na nimesikia tu shikanishi ya jambo kidogo ambacho mtumishi wa Mungu Ach alisalimu na Awinjo mkutano. Weche manyo Ojuko wuoye ka. Na nimesikia mambo mama wa binti wa Ojuka alinenea hapa. Nyasaye obiro e chokruok kendo obiro gi wach. Mungu amekuja mkutanoni, amekuja na neno. Miyo Nyasaye ogwedho osiepna ma jawakeru. Ndio maana Mungu abariki rafiki yangu kijana wa Wakeru mwasetiyogo tich nyaka pod watiyo. Ambaye tumefanya naye kazi hadi wa leo. Amen. Amina. Nyasaye oketwa mondo wati. Mungu ametuweka pamoja tufanye. Ng'en koro ikondo jawakeru kende mutiyogo. Na sasa najua unajiuliza kwamba na Wakeru peke yake ndiye anafanya nayo Wan e kazi. tich achiel sani to en emorwaka ka. Tuko kwa kazi kwa umoja, lakini saizi yeye ndiye amekaribisha hapa. Gima wan go mwadwaro ni Nyasachwa mondo waradgo ka nikech entie. Madhumuni yetu ni kwamba tukutane na Mungu wetu hapa, sababu Mungu wetu yupo. Amen. Amina. Nyasaye ma winjo kanyo Ojuka lero ka. Mungu Ambayo nilisikia binti Ojuka akieleza hapa, Nawinjo ka en ka. Bado nahisi akiwa Kendo ok en mitweye kona moro ni ibiro kele bang'e. Na siyo yule wa kuletwa hatimaye kwamba bado amefungwa mahali ataletwa baadaye. Ok ni lero weche moko to pod iweye. Si eti tunaeleza mambo mengine ilhali yeye bado amewekwa. En ye wach. Ndiye kiini cha neno, En emiwuoyo kuome. yeye ndiye tunamnenea. Ing'e ni wan gi wach Nyasaye, Unajua tuko na neno la Mungu wan gi wach dhano, na tuko na neno la binadamu wan gi weche din. Na tuko na maneno ya dini. An adwa nawuo kuom wach Nyasaye. Na mimi nataka kunena kwa neno la Mungu. Amen. Amina. Kendo weche dala, Na mambo ya boma, dala inyalo jwago ng'enge, boma inaweza zingirwa na seng'enge, inyalo jwaye gi kidi, inaweza zingirwa kwa mawe, inyalo jwaye gi chuma. Inaweza zingirwa na chuma. Dala ka dala ni kod kaka ojwaye. Kila boma ina ukingo wake. Adwa nawuoye mariwa. Lakini nataka kunenea muungano ama kiunganishi, Jaripo moriwo piny. Kiunganishi ambacho kimeunganisha dunia, Moriwo Abandu gi Jaluo gi Jakikuyu. Iliyoinganisha makabila yote. Amen. Amina. Kendo agombo nowang'ni e National Convention jo Nairobi. Na ningependa watu wa Nairobi National Convention ijayo Nowang'e joma nyalo pako gi dho Kikuyu. Ipatikane wenye watasifu kwa jina la Kiku, kwa lugha ya Kikuyu, Kuchego wan go. Sababu wa Kikuyu tunao. Ni nyaka Ukambani wan go. Saizi tuko na hata Wakamba. Convention nwang' jomoko manyalo pako gi dhok go. Katika kongamano kuu tupate wenye watasifu kwa lugha hayo, Nikech Yesu waro ji te. Sababu Yesu anaokoa wote. Kendo wadwa nobede gi churches moko man diaspora. Na tunataka kuwa na makanisa yaliyo nje ya nchi. Amen. Amina. Jo degree man ka. Wa wenye shahada walio hapa. Amen. Wasomi walio Wadwa hapa. nobede gi fwenyruok mar nyono loka. Tunataka muwe na ufunuo wa kukanyaga nchi za Mondo wan gi ughaibuni. convention kama Na tukiwa na mkutano hivi, to mi job gi tich matek ni nyaka diaspora nene. Iwe wafanyie job kazi ngumu ya kuonesha wale walio katika ughaibuni. Amen. Amina. Amen. Amina. Nikech wach mwayalo ok tin. Sababu neno tunalohubiri si Injili dogo. mwayudo duong'. Injili tuliyoupata ni kuu. E wadonji e muma. Tuingilie agano. Jo-Korintho mokwongo. Wakorintho wa kwanza. Ariyo. 2. Chaka chake achiel. Waanzie hapo kamili. Nyaka abich. Hadi na laini ya 5. Ai som Petro be mokwongo 2:24. Na usome Petero wa kwanza 2:24. Amen. Amina. Amen. Amina. Nyisna jabathi ni Nyasaye ni ka. Mungu yuko hapa. Amen. Amina. Nyasaye ni ka. Mungu yuko hapa. Mwambie jirani Mungu yuko hapa. Chuki ya nini? Hasira ya nini? Dwol erokamano kuom wachone. Asante kumwambia. Amen. Amina. Nyasaye ni ka. Mungu yuko hapa. Kendo kata ka ja Sunday school emochung'i mawuoyo kuome to en mana tie. Na hata kijana wa Sunday akisimama kunenea kumhusu yupo. Nyasaye ok odich gi ng'ama orwakre malich ahinya ka koro arwako law moro ma nengone yot ni. Mungu ajali mwenye amejivisha kwa unadhifu sana jinsi ambavyo tumejivisha. Amen. Amina. Nomiyo ndalo moro gibiro Yesu kathira-thira nomagi to wach ang'o ka mondo giwite tok got. Ilifanya siku fulani wakamsukuma Yesu ili aanguke nyuma ya mlima. To ka gipoye to pudhe mawuotho. Na kwa kugutuka vilema ndio wanatembea, Ka viwete. gipoye to muofni maneno. Kwa kushtuka vipofu ndio wanaona. To gikono Johana, Na wanamwambia Yohana, jal moro yalo. Mwingine yuahubiri. Dobed en. Anaweza kuwa yeye. Yohana kono dhi unene. Yohana anasema nendeni mkamtazame. Mane gichope no, Walipofika pale, ema nochange joma nigi tuoche mayoreyore. ndipo akawaponya walio na magonjwa mbalimbali. Yesu dhi ukono Johana gik muneno kendo muwinjo. Naye akawaambia kwamba nendeni mkaeleze Yohana mlioyasikia na mlioyaona. Pudhe wuotho. Yes. Vilema wanatembea, Muofni neno, Kamano. vipofu wanaona, jodho ipuodho. waukoma wanatakaswa. Amen. Amina. To mae Yesu mwalando. Na huyu ndiye Yesu tunayemtangaza. Ni wa wanochango jojuka giri chon tindo kochengi. Wewe unadhani aliponya kina binti wa ujuka zama zile na siku hizi hawezi kapona? Ah, pok olokore. Hapana, bado yofanya. Muma wacho ni ya ochunyo koso lokore. Biblia inasema hivi ochunyo ama amebadilika. Som. Soma. Omiyo an owetewa. Microphone nego bed adek. Omiyo an owetewa. Owetewa, kane abiro iru, ne ok ayalonu wach mano mar Nyasaye gi dhok mamit kata mariek. Naketo chunya ni mondo kik ang'e wach moro e dieru mak mana Yesu Kristo e jal mogur. Ne an kodu e nyawo gi luoro gi kibaji maduong'. Kendo wachna gi yalo mara ne ok gin weche sem mag rieko, to ne ginyisore kuom Roho kendo kuom teko, mondo yie maru kik obed e rieko mar dhano, to e teko mar Nyasaye. Amina. Petro. En owuon noting'o richowa e ringre yath, mondo watho ni richo, eka wabed mangima ne wach makare. Kamano. Kuom riemo mar chwatne osechangu. Osechangwa. Amen. Tushaponywa. Yen kanyo onego bed ni ng'ama tuo chako mana chango. Amen. Unajua hapo inafaa mtu tu kupona. Kendo tuo masandi no lewa lewa nikech yath nitie. Na huo ugonjwa ambayo inakusumbua imekuwa sababu dawa ipo. Amen. Amina. Yesu matieko tuo. Yesu anayemaliza ugonjwa, Ok en painkiller, sio ya kutuliza maumivu, en ogolo tuo. ni wa kuondoa ugonjwa. Koro ndiko wacho ka Paul wuoyo gi jo-Korintho man ba wuoye kawuono gi chokruok. Sasa Biblia inanena, Paulo akinena na Wakorintho, nami leo nanena na mkutano Ni kane abiro iru ya kwamba nilipowajia mondo ayal wach moum mar Nyasaye. ili niwahubirie habari iliyofunikwa yake Mungu. Ne ok adwa ng'eyo wach moro e dieru. Sikupendelea kujua lolote kwenu, An kodu e nyawo gi luoro gi kibaji maduong'. nikiwa nanyi katika udhaifu na hofu kuu, Mondo yalo mara ili mahubiri yangu kik obed e rieko mar dhano. yasiwe kwa msingi wa hekima ya binadamu. Paulo tuomo weche iye kanyo mang'eny. Paulo akayataja mambo mengi hapo, Bedo gi luoro gi kibaji. akawa na hofu na unyenyekevu, Ok odwa ng'eyo wach moro. bila ya bila mtazamo ya kujua jambo, Wach modwaro ng'eyo lakini atakalo kujua en Yesu mogur. Yesu aliyesulubiwa. Amen. Amen. En be mwadwa ng'eye ka. Ndiye tunataka kumjua hapa. Owacho ni wechega ne ok gin weche mag sem. Anasema mambo yangu hayakuwa ya kushawishi, Mondo yie mari ili imani yako kik obedie rieko mar dhano. isiwe kwa hekima ya binadamu, Obedie teko Nyasaye. na iwe kwa msingi wa nguvu ya Mungu. Haleluya. Amen. Jachien ja miriambo. Shetani ni muongo. Nitie weche mobiro go maling' ling'. Kuna mambo ambayo anakuja nayo ya siri, Kendo en gi tuoche modonjo go maling' ling'. na ana magonjwa anayoleta ya siri, Mondo otami ni kumogike no koro ok nyalre. ili akuambia kwamba palipofikia hapawezekani. Ok nyalre mana ka Yesu moguro onge. Haiwezekani tu kama sio Yesu, kama Yesu aliyesulubiwa hayupo, Ka wuod Jehova manoguro ni e chokruok. kama mwana Yehova aliyesulubiwa yu kwa mkutano. Jal ma kodhi marach to yie tang'o adhondege manohiny nikech wan. Mwenye kukienda vibaya ako tayari kuonesha vidonda vyake iliyoharibiwa sababu yetu. Jachien no nyaka a makata nogure fut adi. Shetani lazima atoke hata kama aliingia kwa kini gani, Kendo kata obed gimoloki mar jodala gi ng'ato. na hata kama ni kitu ambacho kimebadilishwa ya kwa fulani, Magikono mae to ok nyalre. ambao watu wanasema kwamba hayawezekani. Nyim pap ma Yesu moguro ni tindi to nyalore. Mbele ya uwanja aliyemo Yesu yawezekana. Kendo iwinjo, Nasikia, kik ibed gi yie manie riekoni. usiwe na imani iliyo kwa hekima yako. Yie me rieko dhano Imani iliyo kwa hekima ya binadamu miyo ji thino Nyasaye. inafanya watu wadunishe Mungu. Kendo in e chokruok ka, Na huko kwa mkutano hapa, to in gi chike gi moko na huko na sheria zako fulani mano miyi ni nyaka itim kibet mangima. ambao ulipewa ili ufanye ndio uwe mzima. Chokruok gi Yesu ji ne surrender. Lakini kwa mkutano wa Yesu watu usalimu amri. En Yesu dwaro ng'ama osarenda. Maana Yesu anataka mwenye amesalimu amri. Ng'ama osarenda kata ni wheelchair to wuotho awuotha nikech osarenda. Mwenye amesalimu amri atakiwa kwa wheelchair atatembea tu sababu amesalimu amri. Nikech Yesu pok olokore. Sababu Yesu hajabadilika. Yie me rieko dhano Lakini imani ya hekima ya binadamu tami ni mari no nadundo no ok nyal chango. inakuambia kwamba hiyo maini yako haiwezi kapona. Wada pesa ni mapok orumo. Pesa yako ndiyo haijaisha. Dhako moro odwang'e muma ka. Mama fulani kapatikana kwa Biblia. Pesa nochalo japesa. Ali kama ni pesa ni kama alikuwa tajiri. Ne en gi jachien manochwero iye higa 12. Lakini alikuwa na shetani iliyomfanya mgonjwa miaka 12. Dwaro ngima kuom jothieth mang'eny botamore. Akatafuta matibabu kwa mkono ya watibabu hakuna. Mwandu gi norumo te. Mali yake yakaisha. Tuo dong' kojimbore. Ugonjwa ukazidi. To sama nowinjo ni Yesu dhi ka Jairo. Na aliposikia Yesu anaenda kwa Yairo. Ji nothung'o Yesu mang'eny. Watu wakamzingira Yesu sana. En gima nodwaro. Aliye alichokitaka. En kata ka dang' omak riak lawe kende. Ni kwamba hata kama atapata nafasi ya kuguza pinde la nguo lake tu. Gima nodwaro. Lenye alikuwa anahitaji. In samoro idwa ni nind maber, mano be midwaro. Huenda wewe unatafuta kulala vizuri, ndiyo mahitaji yako. Moro idwa ni cham awang'a, icham sup maber, mano be midwaro. Huenda unataka kukula vizuri, ndiyo unaitaka. Nitie ng'ama chandruok romo meno dwaro mana Yesu. Lakini kuna mwenye shida zake zimemtosha, anataka Yesu. Mama cha norire kind mon gi chuo. Mama yule akapenya kati ya wanaume na wake. Kano mako riak law Yesu kama. Aliposhika pinde la nguo la Yesu. Yesu winjo ka teko wa kuome. Yesu akahisi nguvu zimemtoka. Bochango ng'ato. Ikamponya mtu. Openjo ji ni ng'a momula. Akauliza nani ameniguza? Yeto giriko neno kaka ji othung'i. Kina Petro wanasema kwamba unaona watu wamekuzingira. Ipenjo ng'a momuli. Bado unauliza nani amekuguza? Wacho nang'e ni ng'ato mula. Akasema najua mtu ameniguza. Awinjo ka teko wa kuoma. Sababu nimesikia nguvu zimenitoka. Mano teko Nyasaye. Ni nguvu zake Mungu. Amen. Amina. Koro yieni kik bedie riekoni. Sasa imani yako isiwe kwa nguvu zako. Yieni obedie teko Jehova. Imani yako iwe kwa nguvu za Yehova. Mane teko mamiyo lur nyuolo nyathi. Ndiyo nguvu za kuzalisha taza. To mane teko magolo mangla kata buoch kuom dichuo. Na ndiyo nguvu ambayo inatoa utoashi kwa mwanaume. Amina. Chang die pap. Uponyaji uwanjani. Wan nyaka gi chang mar chuny. Tuko hata na uponyaji wa moyo. Magi ndalo ma jachien okelo weche mang'eny masando ngimani. Sababu ndio wakati ambao shetani ameleta mambo mengi ya kutesa maisha moyo wako. Emomiyo los pawni. Na ndio maana tukatengeneza mkutano. Ni Yesu manogur pod ngima. Tukijua Yesu aliyesulubiwa bado angali mzima. Rieko mar dhano ok nyal ng'eye. Hekima ya binadamu hawezi kumfahamu. Rieko ka ng'iye to ok nene. Wa hekima wakimtazama hawezi muona. An ka ng'iye to anene ka en e chokruok. Mimi nikimtazama namuona mkutanoni. To nitie tie ng'ama olos ne chokruogni adier. Na kuna kweli mwenye aliandaliwa mkutano. Mento uma biro dong' ni Nyasaye otimone. Yeye neno litabaki kwamba Mungu imemtendea. Haleluya. Haleluya. Iwinjo. Sikia. Tuono we nyisi ni ok onyal chango. Ugonjwa usikuambie kwamba hawezi kapona. Nyalore e nyim Nyasaye. Yawezekana mbele ya Mungu. Nyalore. Yawezekana. Kisomo Isaya 9 6 mok asom. Ukisoma Isaya 9 aya 6 ambayo sitasoma. Wacho ni osenyuolnwa nyathi. Inasema tumezaliwa mwana. Osenyuolnwa nyathi. Tumezaliwa mwana. Iluonge ni jabura. Anaitwa hakimu. Iluonge ono. Anaitwa muujiza. Nyasaye ma jateko. Mungu mwenye nguvu. Manuel yaye. Manuel ya jama. Amena. Amina. Jal modhial e chokruok e piny Wagoso ka. Aliyeteuliwa mkutaneni hapa Wagusu. Jal ma jachien ringo nikech nyinge. Ambaye shetani hutoroka kwa ajili ya jina lake. Ah? Eh. Ni jachien moro ma dalau mar kuong' ni koro chandi. Eti shetani mwingine wa kwenu ambaye ni ya laana inakusumbua. Midak Nairobi ma kata ot ionge go dala. Unaishi Nairobi hata nyumba huna nyumbani. Una kwa ushago. Jachien moro mathin ma dalau. Shetani mdogo wa kwenu. Nyim Yesu jatelo. Mbele ya Yesu kiongozi. Jal machungo rangeye manosesiko. Mwenye anasimamisha lango iliyozama. Ah? Naam. Hey. Hey. Glory. Hallelujah. Hey. Yesu. Apaki. Pok olokore. Hajabadilika. Nyinge maono nopod en mana ono. Jina lake la miujiza ingali miujiza. Nwawuoyo gi joyalo. Tulikuwa tunanena wahubiri. Kanisa wa en Evangelistic Miracle Church. Kanisa letu ni Evangelistic Miracle Church. Ok en mit mar nying. Sio utamu wa majina. Injili ma honni. Injili ya kimiujiza. Amina. Kaonge ono to ok wayal. Bila miujiza tuhubiri. We are not a theologian preachers. Sisi sio wasomi wa Biblia. Nwaromo e luong. Tulikutana katika mwito. Erokamano. Nwaromo e luong. Tulikutana kwa mwito. Kogolo ji ajia mondo odhi oyal. Akiondoa watu hivi hivi waende wahubiri. Ka piny omoko matek. Kama dunia imekwama. Jal migolo jatuo osiptal tikelo ire. Ambaye mgonjwa anatolewa hospitalini na kumletea. Jachien dwa kelo miriambo. Shetani anataka kuleta uongo. Igoli ka iteri e Eti osiptal. unatolewa hapa unapelekwa hospitali. Haitawezekana. Haitawezekana. Nimekataa katika jina la Yesu. Wataki kuwa mnyingi Yesu. Erokamano. Midekre dwaro ang'o kuomi? Ugonjwa unataka nini kwako? To wadwang'e muma neno wuon noting'o richowa Na twapata katika Biblia kwamba yeye mwenyewe alibeba magonjwa yetu mondo wathone richo. ili tukafilie dhambi, Wabed mangima ne wach makare. tuwe uzima kwa habari njema, Ito riemo mar chwatne. kwa kuchubuka kwa kuchapwa kwake Chan akatupona. Yes. Kendo riemo kiweni koro hinye. Amechubuka wakidhania wamemchapa. Dwoko ni joma tuo chango. Jawabu ni kwamba wagonjwa wamepona. Kata en kansa nyise ni kawuono onge loch. Hata kama ni serikali, mwambie yeye hana mamlaka. Vidhielo jachien ni nyen adundo tow. Usimwambie shetani kwamba eti ini lako limeharibika. In sama nichweyi ne in kanye? Wewe ulipoumbwa ulikuwa wapi wapi? Jachwech ema wan go. Muumbaji ndiye tunaye, Jal mong'e kaka del chal. mwenye anajua jinsi mwili ulivyo, Ah, na jal momiyo an onyuol ka nyieko oseyanye. aliyefanya hana kazaa kama shatukanwa. Uwinjo luche me simuga uru nene chokruok. Nyinyi kina mama waliozaa kwa miujiza, fanyeni Fanyeni ni Yesu chango luche. toeni ushuhuda kwamba Yesu anaponya mataswa. Amina. Ah? Naam. Ah. Ok olokore. Hajabadilika. Yesu manogur. Yesu aliyesulubiwa, Jal ma sama nidhi guto piny ne lich. mwenye alipoenda kusulubiwa kulikuwa na uajabu. Nitie chieng' mane weni koro tek ok obi nyalo. Siku walidhani kwamba hataweza. Piny Bethania dala gi Maria gi Maritha. Kule kwa Bethania na kwa Maritha na Mariamu Ging'e ni koro Lazaro to dum. wanajua kwamba Lazaro ameoza, ananuka. To mane ma Lazaro nochiero bet mangima. Ndipo Lazaro akafufuka kuwa mzima. Un ukelie gima tek e nyim mesa. Leo leta yaliyo magumu mbele ya Bwana, Ah? na Nikech nitero ne joma nigi tuoche mayoreyore. sababu alielekezwa wenye magonjwa mbalimbali. Wuor pok awinje muma. Bado sijasikia katika Biblia Ma Yesu nokonu mari ni to ok nyalre. penye Yesu alimwambia mtu kwamba hii yako haiwezekani. Wach manie muma Iliyoandikwa kwa Biblia duto nyalore. yote yawezekana Ni ng'ama oyie. waamini. Glory. Ka ng'ato oyie nyalore. Mtu akiamini inawezekana. Kata en ma ji osewuoye. Hata watu wamenenea, Nyalore. yawezekana. To ma e Nyasaye jolweny mwarame. Na ndiye Mungu ambaye tumeapia Nyasaye ma jaduogo nitie. wa kurudi, yupo huyo Mungu. Ndalo moro piny oywak, Israel oywak. Wakati fulani Israeli walilia, Ndalo mag Eli ka kodhi ka Filistia. nyakati za Eli ilipokwenda kwa Filistia, Lweny otugore kambi. kukazusha vita kambini. Yawuot Eli ariyo tho ninde badgi. Wana wa Eli wawili wakafa chini. Ak Filistia odhi gi ak. Wafilisti wameenda na haki ya Yehova, Ak otere mbele ga Dagon. wakapeleka mbele ya Dagoni. Eli owinjo wach erigore piny motho. Eli kusikia, alianguka na kufa. Chi wuode ywak ka muoch kae. Bi mkaza mwanake analia, Ni Ikabod. anasema Ikabodi, Duong' mar Jehova odhi. utukufu wa Yehova umeenda Nyasaye ne wawuoyogo. na Mungu tulinena naye. Jehova nitie. Yehova yupo, Odwa norad gi joge. anataka kute watu wake. Pako jatelo. Yesu. Buru ngere nadi ka onge chandruok mokelne. Itajulikana vipi kama hakuna shida ambayo ameletewa? Jehova ing'eyo gi chandruok. Yehova anajulikana kwa shida. Ka Jairo teme gang'o? Kwa Yairo wamejaribu na nini? Ka nyar Jairo tuo botho. Binti wa Yairo amekufa, amegonjeka. Yesu chiro bet mangima. Yesu amefufua kawa mzima. Kawuono kang'e ni dwa teme gang'o? Leo sijui utajaribu na nini. Adwaro weche moko matek machando gima. Nataka mambo mengine magumu yanayosumbua watu, Mondo Yesu manoguro radego ka. ili Yesu aliyesulubiwa akutane nao. Koro Jehova mondo ochier ka piny odak. Mwana wa Yehova aliyesulubiwa kama dunia Kawuono imekataa, kata gin chunje matek monyonore. hata ile mioyo iliyokanyagana. Teko Jehova nitie. Nguvu ya Yehova yupo, Teko Jehova nitie. nguvu ya Yehova yupo. Teko no dwaro ang'o? Nguvu inahitaji nini? Odwaro ng'ama jachien sando. Inataka mwenye shetani inatesa. Mondo Ogeda owuoyo kuom lweny. Mwana Ogeda alinena kwa vita, Dionge Goliath. kama sio Goliathi Dak ong'e ni Jehova nyalo. hakungejulikana Yehova anaweza. Daudi nyakoro Obed. Daudi mjukuu wa Obedi Noudho Jehova e pap. alielekeza Yehova uwanjani, Mondo Goliath bi abiya. anamwambia Goliath, njoo tu, Ibiro ng'e ni lweny mar Jehova. utajua ni vita ni ya Yehova. Mondo Goliath Goliath man kuomi no. Leo Goliath aliyo kwako, En ma wacho nubi abiya. njoo tu huyo Goliath. Oborado gi Yesu e Anakuja pauni. Yesu uwanjani, Pauni. uwanjani, Kata en lur. hata ewe tata, Ok ilo Sara wewe ushindi Sara manonyuol. aliyezaa. Kel kum Yesu jatelo. Leta kwa Yesu mkombozi, Simba manodong' gangule bao. simba aliyebaki na chumvi katika mbao, Jal maboka mochwade chango tuoche. mwenye kiboko yake ya kuponya magonjwa. Mwacho ni adier oseting'o tuochewa. Biblia inasema kwamba kwa kweli ameponya magonjwa yetu, Kawo chandruok. ashachukua shida. In pod ibede gi yiendi mimuonyo. Wewe bado uko na madawa yako ya kumeza. Wan wayalo ni Yesu wero Yesu chengo. Yesu tunahubiri kwamba anaponya. Hey! Naam, Yesu wero Yesu chengo. Yesu anaokoa, anaponya Kata remo morumo no. hata damu iliyoisha. Remb Yesu nochwer e Damu bao. ya Yesu ilivujika Kalvari, Kawuono remo ni e pap. leo iko damu uwanjani. Kata obed muya morumo. Iwe pumzi ulioisha, Yesu muche nitie. Yesu angali na pumzi. Rwak arwaka yie. Karibisha imani Nie teko Jehova. hiyo kwa nguvu ya Yehova, Biro nyalore. inawezekana. Yes. Dang' bed gima lich jopolo. Itakuwa ajabu wa mbingu. Ni wang'o fedo gi chandruogi. Umepoteza nauli na kurudi na shida zako, Mara ni pod teko tamore. Mungu bado ni ngumu, imeshindikana. Kata en kong'o modak e dala. Hata kama ni pombe iliyo kwa boma, Kawuono degi biro tore. leo itaharibiwa hapa. Jal mariembo chode ni ema. Anaondoa umazi umuzini iko kwa Jal watu, magolo kuong' mag miere. anaondoa laana ya boma. Yesu manogur. Yesu aliyetulubiwa Odong' e bao ka piny nene. akabaki katika bao, watu wakimwona, Owacho norumo duto. anasema imeisha yote. Jal manoywago loi loi. Aliyelia Eloi Eloi, Obiro ywago pauni e lela. atalilia uwanja umeadhara. Kawuono jomichang ichanga achanga. Leo wakupona watapona, Nyis tuono ni kawuono ok odag kuodi. ni ugonjwa utabaki na mimi. Yesu oseting'o tuo. Yesu amebeba ugonjwa, Nikech wuoro ndiko cha wacho niya. sababu Biblia inasema wewe Adier. kwa kweli, Adier. kwa kweli Oseting'o ashabeba tuochewa. magonjwa yetu. Tuono dwaro ang'o? Ugonjwa unataka ni Odhi e nying Yesu. hayo ni kwa jina la Yesu. Tuono dhi adhiya. Ugonjwa uende E nying Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Kata en arthritis. Hata iwe arthritis Ok odag kuma Yesu nitie. haitaishi kwenye Yesu yupo, Odhi adhiya. iende tu, Odhi adhiya. iende tu. Ichanj kawuono ema. Watu wanaolewa katika hema Iduoko leo, tuo chango. ugonjwa wanapona. To ma be mong'iya niya. Ndiyo maana kuwa Yalo wachona. ende ubiri jina langu, Chang joma tuo. ponya wagonjwa E nying Yesu. jina la Yesu, Tuo chango. wanapona. Glory. Glory. Iunga mina jatelo. Kama sio amina kiongozi Kiuka magaga ni. Okewa Magaga, Wawinjo neno. tulisikia ushuhuda Kaono bonego ni chake ni yono. kwa ingekuwa aitwe muujiza. Nikech nochwere ich ka gimorumo. Alivuja kwa tumbo ni kama inaisha. Simba jaler nolimo dala. Simba wa nuru akatembelea boma. Ura luong Yesu machengo. Nikubalie niite Yesu anayeponya, Wuo kuom Yesu ma jachang. niite Yesu mwenye anapona. Kaonge chang injili ok dhi. Kama si uponyi injili haiendi. E Yesu matimo honni. Ndiye Yesu akutana miujiza. Penjo chokruok niya. Nauliza kwa mkutano kuwa, Be ung'eyo je, mwajua kaka Nyasaye jinsi Mungu owalo Yesu alivyomteua Yesu ma wa ja-Nazareth Nazareti gi Roho Maler Roho kod teko. kwa nguvu? Be ung'eyo Je, mwajua? Iber yawa odiechieng'. Haleluya. Oseloko odiechieng' Kaneno Nyasaye. juka wuoyo kuom adoko kuomu. Nikiona binti wa juu nenda kwa hukumu, To nyuol achiel to jachien odagi nok nyuol moko. akazaa mmoja, shetani amkataa wasizaliwe wengine. Nodwa ni mili morito ji kende ne modong' konyuol. Anataka mili anayetulimba ndiye abaki mmoja aliyezaliwa. En be kodhi ode jachien odagi nok onyuol nyathi. Yeye naye kuingia kwake shetani amekataa sizae mtoto. E Yesu jayuoro. Yeye Yesu wa kutembelea Ajabu jadeko to ok nyal lewo ajabu, nobiro. mwenye anakawia kuja. Hey! Hey, Jadeko to ok olew. anakawia lakini akosi Sama obiro jachien ringo. kuja, shetani anatoroka. Kata imbeka ka. Hata hapa Mbeka Lando discharge. utatangaza discharge. Yes, yes. Come on, no. Yes. Koni jachien napana. Mwambie shetani hapana, Akoni napana. mwambie hapana. Awinjo tikono. Na hii si harufu ya Ise muujiza. napana. Mwambie hapana. Satano nyaka dhi. Shetani lazima aende. Kwa jina la Yesu. Nyako dhi e nying Yesu. Lazima aende kwa jina la Yesu. Kendo kawuono luche man ka. Leo matasa walio hapa Dok e ute udhi mako e. narudi kuenda kwenu kupata En mimba, nyathi molokore chogo. hata iwe meili alikuwa Yesu mfupa, chiere, Yesu chiere. Yesu anamfufua. Awacho ang'o? Nasema nini? Gimoro amora ma jachien omako. Ambacho nalishika Kawuono weyo. ataachilia, Kawuono weyo. ataachilia, Kawuono weyo. ataachilia. Kata in gima chal nade? Jambo gani? Rwak arwaka yie. Imani, Rwak arwaka yie. imani, Rwak arwaka yie. imani. Rwak arwaka yie. Kuwa na imani. Yesu modonjono. Yesu aliyeingia, Yesu modonjono. Yesu aliyeingia Obiro ketho. amekuja Gige Satan. karibu ya shetani. Yesu modonjo. Yesu ameingia, Obiro ketho. anaharibu Gige Satan. Yesu. Yesu. Yesu Osebiro. amekuja, Ketho. anatoa Gige Satan. za shetani. Leo Awinje. namsikia, Awinje. namsikia Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu En teko. ana nguvu, En teko. ni nguvu Mar pudho. ya kung'oa Gima oseng'eyo. yaliyoteswa, Gima ni remo. vibaya. Yesu. Yesu En teko. ni nguvu Pudho. ya kung'oa Gima ni remo. kwa damu. Yesu. Yesu Ka Nyasaye. Nazareti Entie. yupo Awinje. na mwizi Luong Yesu. na Yesu. Ting badi. Inua mikono, Ting badi. inua mikono, Ting badi. inua mikono, Ting badi. Ting badi. inua mikono, Ting badi. inua mikono. Luong Yesu. Nita Yesu, Luong Yesu. nita Yesu, Luong Yesu. nita Yesu. Luong Yesu.